Sirkal osingo mar medo bajet miketo ni migawo mar thieth kedo kod tuo mar kansa masani medo nuro oganda mathoth e pacho kaendi. Ote mar jagoro mongirore migawo mar thieth Hari Kimutai, migawo mar thieth olero ni piny Kenya osegoyo okang' e thieth mar kansa ka jopiny ijiwo mondo mi odhi opimgi e kinde ka kinde mondo konye fwenyo kansa e saa machon. Kaka Simfros Okinda leronwa, kawuono en odiochieng' mar kansa e piny mangima. Nyasi maringo odiochieng' tuo kansa nobagi od thieth maduong' mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. En romo mano kelo kanyakla jokanyo mopogore sekta mar thieth kamoting'o jotuo, lakteche, riwruoge makonyo jotuo e kind jokanyo mamoko. Kaluwore kod migawo mar thieth, kansa medo nuro oganda jo Kenya ka ji moyo 40,000 yudo kod kit kansa mopogore higa ka higa. In Kenya, the burden of cancer continues to grow with estimated 45,000 cases diagnosed every year and over 29,000 deaths reported. It is worrying that 7% of these cases are diagnosed at a late stage, leading to poor outcomes. Kato bedo ni Kenya oseteme medo kuonde thieth mag tuo kansa kod nyiewo masinde, mano pok oromo ka sirkal osingo mar jiwo bajet miketo ni kedo kod kansa. The need to enhance funding to support these initiatives, and the ministry is working with the National Assembly to review this as far as funding is concerned. The ministry is also undertaking review on that oncology package with a view to increase access to care to our cancer patients. Jokenya kori jiwo mondo many pim kinde ka kinde kalore ni kansa mofweny chon thiedhore mayot. It is important for all of us to agree that cancer is not a death sentence. It cannot be, because if it was, the lady who spoke here last told us that she has been told by the doctors here that the molecules or whatever it is that was in her, on the breast cancer, she has been assured they are finished. Therefore, she is going to be able to lead a normal life like the rest of the people that do not have or have not suffered cancer. Margaret Fifi, ma en jahigni 52 osedak kod kansa mar thuno chakre higa mar 2016. Kisikia mimi nilianzia na kusikia niko na uvimbe kwa matiti. Nikaenda kwa daktari, nikajulikana niko na kansa. Sio rahisi, ilikuwa gumu sana. Juu ya support ya familia yetu, watoto wetu, wale tumezaliwa na wao, marafiki zangu akanishikilia mpaka hapa. Saa hii ni kushukuru Mungu tu. Mimi sina kansa. Eboche no mari gamar alfario gaberio sirkal oketo maino e geng'o kansa maloyo thiedho. Simfros Okinda, Ramogi TV. Doho isayo kuom bedo gi atamalo